Linda Adhiambo. Jatend piny mar Amerika Jill Biden ochopo pacho kane limbe mar ndalo ariyo. Biden mane wuok e paw ndeke ma JKIA gi jatend piny ma pacho ka Rachel Ruto dhi bedo kod romo mopogore mamulo dongruok mine kod rowere, jiwo aguch chiemo kod weche mag demokrasia. Limbe ni biro koluwo romo mar piny Amerika kod jatend pinje Afrika higa mokalo, kuma ne Jill Biden oromo kod joute jotend piny Afrika. Kawadhi nyime ni